Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama familia moro e location Makutieno Game East e kar chung'od bura mar Rangwe e kaunti ma Homa Bay manyo ratiro ne wuodgi manone geyo moro ma galagala jumbe 2 gi jomahundu moko manodhi ma ojwang'o ringregi ngapaya. Inosh Otieno nonegi tarik 5 mar dweni kendo ringre ne okwany ka obole gi ngapaya gi japiko moro bang' kane jomahundu go osenege ma ochwe holo wang'e acid. Familia mare kotene kod min rawera no Helena Nyango ywak nyaka ne neg wuodgi no e yo makoch no nyaka sani onge okang' mobilo osekao mar mako hachije. Tina to nyathina opoyowa jo kama nikech ka wachiewo to wachiewo gi masira opo kiluongowa ni dhiane uru mwalo kucho onoso nindo piny e lo onoso nindo to nindo nang'o onoso negi adier ma Nyasaye jo dalawa olit toke ka gisekawe ma gitere muchari gilal maonge kata assistant chief mochako duogo mopenjo wani tang'o matimore motieko juma achiel kapok wang'eyo ni tang'o ma sirkal paro kodwa. Chief onge, assistant chief onge, kawa manyo gi wagone gi simu watudre kod gi sime ogibi kendo warito gi ndalo 2 ogibi. Wawacho kaka familia ne wan kod ratiro marwa wadwaro mondo wayud ratiro mar wuodo manodwaro mondo nyiswa ni to en ang'o